Sani mondo mi wadhi e kaunti kaka ne wakoni kar kacha ka waduogo bende ma kidieny mar ariyo ma watieko godo twak oromo saa 4:55 walore to mondo mi walore wadhi bedo kacha ka wasetwak kodi e kaunti wasewinjo pak jo Mabei pak jo Kisumu SMS mayoro ka bende wadhi do thuolo mondo mi wakete kacha iwinje ane achiel kachiel. Koro sani yena mondo adhi e kaunti ma Kisumu ntiere kwedo chike gi mag omenda. Millicent Adhiambo oyawre Kisumo uchiewo nade okinyi ma kawuono twak ma wan go kawuono en kwedo chike gi magi kata paro mar chik mano mar omenda. Iwacho ni grube kachal kod riwruoge mopogore opogore medo mana chiwo paro ma opogore. Miwane ni jo Kisumo to wacho nade okinyi ma kawuono kotenore kod twak ma wan go e studio okinyi ma kawuono ka wan kae kod Collins Oyuya goro maduong' mar NAT. Bagno ne twak okinyi ma kawuono koro Millicent kia boma ma Kisumu. Ero kamano nya Cleophas achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu ka bende an gi jopiny kadi kotenore kod paro ma bende oketi e komenda mar 2023 ma bende wayudo ni paro mar chik no endi gigo mopogore opogore osetem kete kendo idwani okadhi kaka wach mar nduso osach jotije kod atamalo 3 mar konyo gero udi man nengo gi ogonyore ma bende onge kaka affordable housing. Kopogore gi mano wayudo ni jo kanyo mopogore opogore obed jotich obed ute fwambo bende osewuok oko kendo kwedo wach no ahinya. Jopiny bende wadang'eyo ni to ginto kotenore kod paro mar ikomenda kata paro e chik mar ikomenda mar igani ginyalo wachang'o. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera ichakna gi nyingi monisa ni kotenore kod paro mar chik mar ikomenda mar 2023 usewinjo gigo ma bende oseket nyime ma bende idwani okale kiani ma endi nyalo wachanga ka japiny ben gino madhi konyo ka wang'iyo bende kaka Kenya en sani koso ini nyalo wachanga. Mokwongo nyike ga gin Michael Okeyo Lweny ajadak ma Kisumu ka kendo ajatele bunge la wananchi kaka organizing secretary. Mokwongo do wer paro ne jo Kenya ni ma sirikal mar mama mboga ma sirikal ma ja boda boda motele momako sukani. Tano nang'isi jo Kenya ni ma ndalo mag bottom up ung'eyo ne eka witi loki ataro itengo makara singa achiel ok dong. Wadwa ni mondo me ung'e ne ndalo ni aneno ka sani koro wang' jo Kenya koro neno ni koro wach budget ma koro biro ne omiyo ja Kenya koro bedo kaka ja Kenya ukabila cha koro aneno ka onge kanyiche ne Raila wacho ne piny tek juwuog oko to jomoko ne wa Raila ketho ne jisa owe Ruto mondo mi oti. Koro aneno ka jo Kenya koro wigi chiwo kamoro amora winjo kako jo wigi chiwo. Budget ne kokadho kata jok matiyo sirikal go ang'eni moko dhi ringa resign dhi ringo weyo tich. Budget ne kokadho to Kenya kadhi oko ng'eni wa ji dhi lokore jokuoge te. Kech en Kenya ma koro kata ng'at midwa dhire midwa ndalo machon waneno ka mine wa machon ne nyalo dhi ma kwa mine ma moko mogo ni porna mogo. Sani kata ng'ama en ng'ama nade ma dhi e dhode ni dwa dhi poro ni mogo to en ng'a. Sani otek kawuono kineno kaka mine rundo mogo en mogo mare jwala mitucho ge sianda necha. Eni tuche to pime gi pi kimba achiel maka dipone dwa dhi mang'eny. Ni dwa ngeso pi tipoki ruonyo kaka tero kuon. Omiyo wawacho ne serikal ni orach serikal ni otek maka ber jo Kenya onego wuga oko te. To ng'isi Ruto ni we don't need you go back home. Okwadwari dhi dala. Imiyo ji dake maisha mara. Wache paro mar chik Kenya wachang'o. Paro mar chik kaluwore gi bill ni gini o bill ni onge chik. Kendo anyalo wacho ne Okiyo Mtata agone Okiyo Mtata bende erokamano kech en wuoyi mathuon en makoro luwo bang' Raila Amolo Odinga ka nene en wuoyi mathuon manyo wuok oko tir kosiemo Ruto mong'iso Ruto na aheri ni mak bara ni ahero chik moloyi gini rach jok moluori go wuonde awadwa wadne Ruto ni mondo mi ong'e ni chik mokelo mar financial bill mokelo sani ni nyaka jok moluore go ok moro en mani gin joka praise and worship di kaka diang' kwere wang'ot bead gini onge gini dhi jo Kenya kwed gini in totality okwadware. Karibu sana we maoni yako kuhusu hii financial bill 2023 ni yapi? Mimi maoni yangu majina yangu naitwa Keva Kiriago. Kwa majina ni Keva Kiriago. Hii bill mimi naona Wakenya wanaumia sana. Kama ni mwananchi sahi hata hana haki. Sasa ukiangalia maisha imekuwa ngumu kwa wananchi wa Kenya sahi. Hii bill mimi ningeomba hao wabunge wote waende wapinge kitu isipite. Sababu ni kama kuwekea punda mizigo yenye haiwezi. Wakenya sahi decline. Maisha imekuwa ngumu. Asante sana karibu. Erokamano ginyinga an Gilbert Obuya jadak ma Kisumu an jawala maka. An ka wuoyo wachni jo Kenya jony. Jo Kenya ol. Kendo ka ng'iyo bill mabiro mbele ne dhi medo mana nego wa.
onge kama odhi konyowa godo. Nikech mokwongo kwang'iyo kaka ngima dhi gi dhano marach, ngima dhi gi dhano mok ni kare. Omiyo nakwayo wabunge duto te mabedo ga mapitisa gi mswada madhi mbele gi, riwre uru ka kubedo kuriwru ga gigu mudwaro mabeyo, nikech samoro in dhi maber to minu dhi marach. Omiyo akwani uriwre uru mondo mi wang'ad dhok achiel ni gini rach, gini jo Kenya. Mana kusipna mowuoyo cho wacho ni chon ne ji nyalo olore mogo, sani ng'ama olo ng'ato mogo en ng'a? Sani ng'ama ng'ato nyalo konyo kata ng'ato mach en ng'a? Awinjo ka keji ni ji luonge ni Ruto chung e dhot, to adier Ruto chung e dhot adier. Ka mogo sani ng'ato nyalo ng'iewo siling 100, ng'iewo mogo siling 300, piny ochomo kanye? Sukari siling 700, 500, piny ochomo kanye? Konywa uru wabunge madhi kalo gini, riwre uru. Mana ka uriwru ga kudwaro gigeu mabeyo, riwre uru gima jopiny dwaro mondo mi okonygi, bende riwre uru. Ka ok kamano to eru kamano. Ero kamano ahinya machiegni. Ero. An ka wuoyo wach mar bill ni orach kochakre gi chieng' mano luonge ni dhi kele mondo jopiny okadhe. To gima nakwayo na penjo President Ruto, bende niseriyo ga kech? To bende ing'e gima kech en? To bende ing'eyo ng'ama odenyo kaka chalo? Bende ing'eyo gima ng'ama odenyo paro seche modenyo kobiro no wuok no dhi manyo to yiro ka piny tek, iketo piny tek maonge kata gimo nyalo nong'o mondo dogo chien mondo nyithindo chiem, chiaodo chiem kod jogo mopidho mondo oyud kaka nyalo konyore. Akwayi President ni dog chien mondo ipar ni piny obet kama rach. Gigo duto miparo dog chien, iwinj pach joma jopiny wacho, kata mana jok ma iketo kaka advisors magi. Gin ang'o ma giwachoni? Gima jopiny wacho. Nikech in adier President Ruto kapar ni ng'eyo bisedhi supermarket migono, awinjo wakiwacho ni akia mogo 150. Dhi supermarket moro amora kata man but State House kanyere, ng'i ane ni mogo no en pesa adi iniwacho. Koro kwayo mari kotenore kod bill no nyawachamo? Bill ni ok odhi bedo maber, wan ok wadwar, nikech pesa ka dipo nokadhe, nene nitiere mana yo moro ma President dwaro go kaka pesa gi dhi tiyo. Gini rach, orach, totally orach. Mr. President, dog chien, winj gima jopiny ywago mondo piny odhi makare. Jopiny winjo matek kabisa, winjo matek maonge konyruok moro amora manyalo dongo. Yeah. Katieko mana inyalo wacho ang'o ewi chik mar paro e chik omenda mar higa ni? Erokamano, gi nyinga en Joseph Onyango, jaohala e dier boma ma Kisumu ka. An mara is very simple and direct. Akwayo wabunge waduto kech gini kamochope ni Mr. William Ruto is out to do anything possible and impossible mondo bill no kal mondo asente. Takwayo wabunge magwa manwa yiero. Sani ok owinjo wang'e ni ma ng'ato ma ok ng'ato en about japiny. To ka in bunge mano yiere gi japiny adier mane wariedo ka wan wagoni kura. For example, kaka marwa maka my good friend MP Dr. Joshua Dongoron, akwayi gi muolo ni kiyie timuru anything possible mondo bill ni kikal, kech bill ni en against the common mwananchi modak e life mar per day. En oyude to en kaka oyude ne kaka odhi adhiya, ok yani kiny nobed nang'o. Koro bill ni is inhuman. Please wabunge wetu, gini kikal. Machiegni katieko mana mapiyo piyo pachi ewi paro mar hik omenda ma bende oting'o ng'ado osara mag jotich gi atamalo 3, ng'ado sach jopuonj gi atamalo 7.5. Nyalo wacho ang'o? Anyalo wacho, nyinga luongo ni Fredrick Owino Oyola, atiyo Kisumu ka boda. To aneno ni gima gidwa timo no ok ber, nikech wan kaka jo wananchi ma piny ma en piny kabisa wainyre kendo winjo matek ngima oingowa. Mamiyo akwayo ni wabunge marwa kik kal gino ero, giriwre paro achiel ka gin joma nodhi mondo watergi mondo mi gikonywa, to gikonywa mondo kaka jo boda fuel ni malo, ngima ni malo, ka jo okel chiemo mondo mi ji cham, nyithindwa cham onge. Koro akwayo ni mondo jowago gidhi gitinwa gi ratiro, kendo gichung'nwa gi ratiro ni mondo matim ang'owa gikadh parono. Chik mar Ruto mondo onyiew gi mondo gikal nogono. Kik nyiew gi kata kik ti kodgi marach mondo mi gihinyowa, nikech wan mohinyore sani endi. Ka nengo fuel ni malo, sani kaka wakonyore onge, wan joma otegemea fuel no gi eko yudo kaka nyalo chiemo. Koro akwayo ni kik gikalo bill no, kik nyiew gi kata kik ti kodgi marach. To walamo Nyasaye mondo mi kwe mondo o direct, nikech Nyasaye ma direct joge bende kuom gino. Kawatieko pachi ewi wach paro e hik omenda ma ong'ere kaka Financial Bill 2023, inyalo wacho ang'o kaka japiny ambago ting'o weche mag ng'ado sach jopuonj, ng'ado sach jotich gi atamalo 3, jopuonj atamalo 7.5. Inyalo wacho ang'o kwatieko? Erokamano, an iluonga ni Isayo Nyango. Mokwongo, joma okelo tax ni ema kia nyinge.
giwacho ni en voluntary, to giwacho ni it is a tax. Koro tiende ni oonge gi nying malong'o minyalo luongego. Mar ariyo, ok inyal ng'ado pes ng'ato kodagi. Nikech ka pesa ma jopuonj chamo emiwacho ni sani en over 6 years pok omed gi msara nyaka sani. Tiende ni pesa ma gin go ok nyal romo. Koro ok inyal chaki ng'ado pesa ne to ming'ado no be onge. Dwaro ni agi kuong imed jopuonj msara. To maduong' ahinya, kaw pes ng'ato koyie ni mondo ikaw pesa. We kaw pesa gi thuon ni nyaka itim ma. Mano tiende ni nitie gik midwa ni tim gi pesa gi mopogore gi dwaro mag weg pesa. Machielo bende anyalo wacho ni nyaka nyo jo Kenya chak bedo